Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano mosemiyowa ng'uono mondo wayudre ka sani. Adwaro mondo walem kodi mondo wachak wach mar Roho Maler omiyowa. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye Maratego. Remo mane ochwer e msalaba Kalvari. In in gi teko duto Baba kendo e studio mikelani aolo remono man gi teko kendo chiwe nying moloyo nying duto. Gwedh wuon studio ni ji duto matiyo e iye ka, joyalo, pate kod ji mopogore opogore. Kiwanja ni bende igwedhi. Iting' gi malo, iyaw mbap pinygi. Nyingi mosiko ratego oyud duong' e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwa nasom kodi muma ma Roho Maler omiya. En Mathayo 15:13 ma ji duto ng'eyo to Roho Maler omiyago kawuono. El koda mumbi mondo wasom. Muma wacho e Mathayo 15:13. Yesu nodwokogi ni, Gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho ibiro pudhi. Omiyo wegiuru aweya. Yesu nodwoko Yesu nodwokogi ni, Gimoro amora ma Wuora ni e polo ne ok opidho ibiro pudhi. Wagoni erokamano Ruoth isemiya muma mondiki kod teko mar Roho Maler. An man kani an jatichni. Dwaroni koro mondo otimre. Mi wane ng'wononi gi herani kod lochni Ruoth. Emi dwaroni mondo otimre e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Ondiki e muma masomo ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Adwa ni ing'e ka an ka Ni ka opo ni pok ninyuol, mano gima Nyasaye ok opidho nikech Nyasaye nowacho ni nyuolreuru upong' piny. Koro mari no emipudho sani nikech ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Adwa ni iwinja, kiwinja kama intieno kata kinena. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Koro kopo ni in wuoyi ma higi higni 40 to pok inyombo, mano chuny misumba. Kawuono kuom teko mar nying Yesu ja Nazareth, ipudhe tiyudo dhako. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Adwa ni iwinj e chunyi ni gima osesandi ipudho kawuono ok odong' nikech Yesu nigi teko mar pudhe. Kata obed pressure ma in dakika matin, wiyi chikore, wiyi bari, ke wang'i lil, ke chunyi lewi, ke chunyi kibore. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Samoro iwinja kata inena kama intie, to ionge kod dak mar kwe. In gi lweny ma ok iywe. Ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Samoro kama iwinjano, ma inenano, Chwori nonyuomi kitin to nuheroru. Kawuono omedo dhako machielo mikae to ibedo ni takataka, ibedo dasta miywe tielo ka ji idho e kitanda. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Koro gimoro amora mineno ka timi mibi ing'eyo ni Nyasaye ne ok opidho, en ipudhe. Obed gima opidhi gi anyuola, Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Kata ka jaodi notho to jaodi ni kawuono chieni. Andika wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Nikech ka ok iyie mondo opudh gino, to gino biro sandi nyaka e lowo. To ma emomiyo Roho Maler okela mondo awachni ni ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Wan gi ji mane onyuol ka neno maber e kinde ni kawuono koro wang'e fira afira ok onyal neno to rame mok oywe ne ondiki gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Koro ikri ni gimoro amora ma sandi ipudho kawuono sani. Nikech Yesu wacho ni gimoro amora. Yaani Yesu ok owacho ni ni gima kama ema ipudho. Mm -mm. Yesu Kristo wacho ni gik moko te, gimoro amora, yani te, nyaka wich wil. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Nyaka onding' maremo gi ich machwerore mini dhi adhi e pile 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 dakika ka dakika. Chunje mag ulcers, chunje mag amoeba, chunje mag muya mapong'o ich. Gik makwano gi ji neno ka gima githindo thindo thindo, ji dwaro ma gik moko madongo dongo. Gin ema teri e lo. Koro obed ulcer, obed amoeba, obed muya mapong'o ich, obed wang' malil, obed wich mawil, ma ok anyal hesabu gi te. In bende ing'eyo gima timi. Obed choke malit, maramo fuoni. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Obed ng'uti ma in kichiew to ng'uti ojonyo ajonya in ionge kwe. Kamoro amora rami. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Obed tiendi ma kuot akuota ma gima kuodo tiendi in ikia. Ijony. Mara kidhi e osiptal tiyudo ni in gi gima iluongo ni, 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 ni infection. Mara in gi amoeba, mara in kia gang'o. Yaani daktari nyalo pimi mi ibi irweny ni to mano be denda ma antie go koso ng'ani wuoyo awuoya. Koro ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa manie polo ne ok opidho, ipudho. Samoro in jayalo malich, in padri, in jawer kabisa, but dalo tami goyo. Jal maneno TV ni sani, ka dipo ni in achiel kuom joma dalo tamo goyo, ondiki ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Samoro kama ineneno, in nie chak ot ma pesa obukre orumo rumo e lweti, kuma pesa odhi in bende ikia. In ifwenyo ni pesa onge, odi okwamo kanyo. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Koro ikri ni gimoro amora ma sandi ma Nyasaye ne ok oketo. Nikech Nyasaye ondiko e Muma kowuok kod Jeremia ma wuod Elkeya. Okoni Jeremia, an ema ang'eyo gik machano nu. Achano gik mabeyo to gik maricho. Koro kineno gik matimi gi ok beyo, nikech Nyasaye to chano gik mabeyo. Kineno ka gik matimi gi ok beyo, to Mumba wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Winji, kaka midake in aina gi lweny, in gi the spirit of rejection. Yani in ng'ama neni irach ne, yani akia nawach nade, in ng'ama ng'ato ang'ata ok dwar. Jachien obawo wang'i mask mar chieth. Ma kamoro amora miwuothe in onge ng'ama dwari, jirani ok dwari, nyithindi ok dwari, chwori ok dwari, anyuola ok dwari, gimitimo to onge. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho kawuono. Nikech adier wan gi jomoko, wan wan gi jomoko e piny mochwe dhano ka, wan gi jomoko ma en gima otimo rach mana ne ji. To en bowuoro notimo gik mabeyo. Adier gik motimo to beyo. But nikech jachien orwako kuome the spirit of rejection, onge ng'ama dware gik motimo richo te. Kawuono kelne Yesu Kristo. Yesu owacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Sa oromo mondo Yesu Kristo opudhi, opudhi, opudhi gimoro amora. Gimoro amora. Wan gi ji ma ka dwe orumo, to pesa ne dhi adhi e osiptal, ok okonye. Tij jachien opidho gima rach mar chamo pesane. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Koro kiyie kod wach mayalo sani to gima ni kuomi ma ok berno en ipudhe. Kendo winj winj awinja e chunyi ka gima gino wuok sani odhi sama awuoyo kodi ni odhi opudhore oa. Aserado gi ji. Bishop ne an jachien oketa adung' adung'a maiti. E kinde moko nyako moro biro ira ni ka otelo mbele ng'ato to yamo wuok mbele ka dhi ng'eku to joma ni ng'eku ringo wene yo kech odung'. To ka yamo wuok e ng'eye ku to dhi ku to joma ni ku ringo kech odung'. To kobedo e mtoka to ji wene kom nikech odung' to okia gima dung' kuome. Onge gima tuo kuome, onge kidonda, odung'. E kinde moko inya yudo nyako machielo ni en gini nobuke e high school e college something like that to gire ni ok chande ok odung' to odung' sama odhi timo interview kodhi manyo tich to odung' Gima dung' kuome okia. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho nikech mago gik ma jachien ema opidho. Samoro rwaki e kemba, samoro ywayi e mbofwa, samoro lokri chunje manotho manotho kotow. Koro in bende dung' tikia gima dung' kuomi. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho en ipudhe. Akia kama pachi nitie, akia gima iwinjo, gima iwinjo akia. To awinjo e chunya ni tong' ninyalo winjo wach mawacho ni ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Wan goganda moko ma gin gilaro alara lowo, yani en olaro lowo, en lowo olaro, olaro lowo, imaye to ong'iewo to kia otimre nade to kia obedo nade, en olaro lowo. Winji, gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Wan gi jomoko man gi gowi, en gowi ma, yani en gowi, yani en gowi, en gowi mok rum, en gowi mamedre ameda e wi wadgi. Notem nochul ok chulre. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Gik moko te. Obed gowi mar kuong' mar misiko mar kodhi mar ura mar sasia mar dok chien moketi ni mine gi gowi ma kata cham sa to kichal ng'ama ochamo msara ma tinde noketi nyaka e CRB nikech gowi. Ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho en ipudhe. Gima chandi ni en gima Satan ema oketo kuomi. En gima kata in bende ok omori, ok otimre ni nomori. To ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Wan gi jomoko momew kabisa but ok onyal konyo dalane nikech jachien oketo koyudo pesa to osambasa opogo apoga opogo ochalo ng'a pache tin. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Wan gi jomoko ma en gi pesa to pesa ne ni rumo aruma e kong'o gi chode kuma ochomo kia to kosetieko gigo to wang'e neno. To ka gigi sama pod otimo gigi to jachien oume. Muma wacho ni gimoro amora ma wuonu me polo ne ok opidho ipudho. Koro akia gima sandi, akia gima idwa ni opudhni, gima timi akia. Wan gi mon mako mako ich olwar alwara. Dwe achiel ich omwomore, dweche adek ich omwomore. Kopo nodongo tinyuole kotho. Kopo nodongo tiyang'o min gi. Andika wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. jachien oketo paro kuomgi. Gin joma yani awach nang'o? Gin joma en pache te onge gima oparo maber, oparo ma gik maricho. Koda ok otimore to neno ni gino osetimore. Mano chuny jachien. Ka in gi dhako chuny chwore chiege neno ma ichodo seche te. Oyie luwe kata ka dhi chiro kata dhi aora. Mano chuny ma jachien ema orwako. To ndiko wacho ni gimoro amora ma wuon ma e polo ne ok opidho ipudho. Gima timini, gima timini, gima timi mineno timini, gima sandini, tuo man kuomino, parruok man kuomino, achaya man kuomino, lweny man kuomino, gima timini, gima timini, gima timini, ma in kata ichak nego ohala, pesa ni nyumore anyuma. To kichako nego ohala no ng'ama biro ng'iewi be onge. Gima timino, matimino. Andika wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. In bende ing'eyo gima timi, ing'eyo maber gima sandi, ing'eyo kaka ichal. Mumbwa wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Nie Mathayo 15 13. To awinjo e ngimana, awinjo e Roho Maler, awinjo e teko Nyasaye ni gimoro amora idwa pudh sani, ibiro pudhe. Koda jachien okunye fut 100 kadhi piny, to teko mar nying Yesu Kristo biro pudhe nikech Yesu Kristo noike bolo piny mondo gik mokonyo piny opudhre sama ne ochier. Mondo gimoro amora ma Nyasaye ne ok opidho mondo opudhi. Nikech ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa e polo ne ok opidho ipudho. Winji, koda ne okawi morwaki e chupa molori, gima nyalo timore kuome maber onge. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Samoro ng'ato nonyuol anyuola kongima maber. Kane en dichuo, ongima maber otiyo atiya maber. Adwa ni iwinja e roho. To ka koro chopo sama wan go ni, to ok oti, tekone orumo. Ang'o motieko tekoni? To chon to nyocha ngima. Jachien ema opidho gimoro marach kuomi. To ndiko wacho ni gimoro amora, ai, gimoro amora, gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ni ka Nyasaye ne ok ochwe gino kuomi, gima timino ka Nyasaye ne ok ochwe, to sa koro romo mondo teko mar nying Yesu ja Nazareth opudhe, mondo teko mar musalaba Kalvari opudhe, mondo teko mar nying moloyo nying duto opudhe. En nying ma nying Yesu Kristo. Andika wacho ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidho. Ing'e ni wan gi ji mar aura to kendo rauro dak adaka ober abera. Lakini mondo mi olos gige maler onge. En dier ot olil to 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 ang'o nade de oruoro chalo wi gari machon mane chwako gi yien. Ondiki ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidho ipudho. Ikri mondo pudhni gima jachien oketo kuomi. Yani obed tuo ma daktari owacho ni mari ni to onge escape, ok itony. Ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Iwinjo kang'o midwaro? Sama wan go ni adwaro mondo adhi aleme gi dhako moro gi dichuo moro. Ma chunye chandore kabisa. Osetemo to ok onyal. Nonyuole e dala dhier to otho e dhier. Kotemo noting'o wiye kama to wiye dok adoka. Kotemo noting'o wiye kama to sikore asika. Kotemo nowuok oko kama to sikore asika. Ndiko wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. An ka mondo itemie Nyasachani. Teme Nyasachani kawuono. Adwa ni iteme Nyasachani kawuono. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Awinjo e chunya namor kabisa nikech adier adier gik ma jasigu sandowago ipudho. Yesu ema owacho to Yesu wuon teko duto te polo kendo e piny. Owacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Koro an ka mondo teko Yesu nochak tiyo kuomi. Iwinjo kang'o midwaro mondo otimni. Iwinjo kang'o midwaro mondo ogol. Yaani iwinjo kang'o midwaro mondo orwak manyien, ogol machon to ne gima ng'eyo ni Nyasaye nigi spare parts. Gima kotow kuomino, Nyasachwa nigi spare part ne. Ang'eyo ni dhano onge gi spare part. E ngima dhano onge spare part. To Nyasaye ma wuon gik moko te, mapudho gik mane ok opidho, nigi spare part mar rwako e ngimani kama chandruok nitiere no. Kendo winji, mae saa mowinjo ikawie teko ma in go imi Nyasaye koni ok idwar mano, tuo matuoyi no ok idwar, chandruok machandi no ok idwar, lek mileko no ok idwar. Tidwa ni omiyi mare, omiyi mare, orwakni mare, ma, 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 matimni ogol, to orwakni mare. Koro ka uwilo gi Nyasaye to obiro kawo maricho man kuomi to orwakoni mabeyo nikech en gi gigo duto te. Andika wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Koro awinjo ka chunya dwaro mondo wapudhie gik moko. Wapudhe gik moko ma Nyasaye ne ok opidho. Wapudhi gik moko ma Nyasaye ne ok opidho. Yaani atemo nwoyo niya, ang'o miwinjo ka timi? Ang'o? Miwinjo ka sandi? Ang'o? Miwinjo ka ok nyalre? Ang'o? Osethiedhi marom nade? Nyasaye dwa pudho sani nikech owacho ni gimoro amora mane ok opidho ipudho. Gik ma sandigo Nyasaye ne ok opidho. Odwa ni opudhgi oko mondo idong' gi kwe. Adhi mos kariti. Be nitie gima idwa ni ichok ikel e paw dora? Be nitie wach manyalo chwero pi wang'i? Ka Sara malaika owuoyogo, mokone kaduogo ka higa ma kama, dwe ma kama, to nayud kisenyuolo nyathi ma wuoyi michako ni Isaka. To wachno noyudo ka eh, Sara noselame gi lala ma geno orumo moti mowuok e ria. Wachno nochuno Sara mondo ochal ka gima obuonjo, ka gima onyiero. Malaika penjo Sara, inyiero ang'o? An be nitie gimoro matek ma ditama. An be an ka mondo akoni onge gima tek e ngimani, e dalau, e anyuolani, e kothi, e tichni, e dakni, e odi, e ringri, onge gima tek manyalo tamo Nyasaye ma wayalo. Eka Sara nopo komako ich kose aeria. Nikech kama ineno pachi ogikeno, mano pach Nyasaye osekalo. Sara ne neno norumo, otho gi wiye, onge nyathi, nikech ok onyal. Chuore be oti moyo nyochi. To kaka Nyasaye en Nyasaye, gimoro amora mane ok opidho obiro pudho. Nyaka kawuono man kani wan gi ji mawinja kendo nena sani ma geno oserumonegi. Jal ma geno orumoneno abiro mondo aduogni geno. Nikech Ruoth oora mondo aduogni geno. Geno norumo ne Sara chi Ibrahim. To ka ruoth ne onyono dala Sara maka Ibrahim otedo negi, to geno noduogo monyuolo Isaka. Ere genoni? Osedhi kanye? Olal. Adwaro mondo waleme gi dhako moro, gi dichwo moro, gi rangach moro, gi nyathi moro, gi anyuola moro, gi jal moro ma piny okwamogo, jal moro ma winjo e chunye nomoko, odiwo, okia kuma ochom. Okoni ruoth ka kapo ni inyalo pudho. To an ka mondo ipudhna sani. Ma e jal ma wadwa ni walemgo sani. Wagoni erokamano Wuoro Maler. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Muma wasomo wacho ni gimoro amora mane ok ipidho ibiro pudho. Sa oromo Nyasaye. Pudhi e kona te kuom jal mineno mako TV no, jal maywak no, Nyasaye maduong'. E gimoro amora mokwayi, ratego pudhine oko nikech ondiki ni gima ne ok ipidho ibiro pudho. Sa oromo mondo ipudhi. Alami ka chunyi oyie ni isepudho. E remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo Kauma, skul Kandiege, West Karachuonyo. Yo mochomo godo Uma. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Anyar jaduong' Rufus Agola Makaboy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ Church. Kidwarowa ibiro kawo namba na kanyo mondo irad kodwa. Kata ibed Mombasa, ibed Kisumu, ibed Nairobi, ibed e gweng' mane, kamoro amora ma intie, ibiro kawo namba na mondo warad kodi. Nikech Nyasaye owacho nobiro pudho gima ok opidhi ma en ne ok opidho, yani mopidhi to en ok opidho. Nitie mipidho yes, ma Nyasaye ok opidho, to Nyasaye nigi mage mopidho. Koro ka oyudo ni man kumi no ok opidho, tipudhe. Nikech Nyasaye ni kod teko mar pudho. Obed rariw, obed sigete, obed jochiende machamo nyithind iji. Ondiki ni gima Nyasaye ne ok opidho ipudho. Adwa nalam kendo nyadichiel gi dhako moro ma iye chando mano mak ich to lwar alwara. Teko nitie kawuono ibiro pudh gima sandino. Baba Mtakatifu, amiyo nyingi duong' Nyasaye. Dhako ni osemako ich dipar to lwar alwara, didek to lwar alwara, ding'wen to lwar alwara, diboro, dibich, diuchiel, dibiriyo to lwar alwara. Kawuono wapudho kuom nying Yesu Kristo gima ne ok ipidho e ngimane ma jachien gologo nyithindoni. To warwako teko maduong' moa e polo mondo otimne hono chieng' moro otimie neno. Ruoth, parie dhakoni mule gi lweti ma korachwich timne hono. Iwinjo Nyasaye, in pok iriambo, pok ikwamo. Ok iselewo, in itimo kendo ok iwuond ng'ato. Be ok iwach ni otami. Itim ne dhakono, nyuole nyathine ni wang'e ni Nyasaye. Kwini mondo osiki e nying Yesu Kristo. Walamo ka wayie. Haleluya. Koro kidwara tiyuda kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom. Shalom.